Kene chenro mara ng'ich welo ni jang'ad bura e doho ma Siaya Daniel Ogola Ogembo noyud ka otho e ode dalane mantiere boma ma Siaya. Ringre Daniel Ogembo noyudi kod jariembo mare manodhi kawe mondo mi otere tich okinyi ma kawuono. Ripot yango ni Ogembo notiyo nyaka molewo, kama bang'e notere pacho kod dereba mare. Dereba neno emane odoko ome okinyi to yudo ka chunye ochot. Komanda mar obila e kaunti ma Siaya Clety Kimayo oyango tho mar jang'ad burano ka owacho ni ringre ne osetere kar kano ringre ma Kisumo. Wamban pia ameenda hivi.